Arwakini machiegni weche manyien mag Migao nyinga Milton Ochieng. Piny owacho geto choko omenda maromo bilion 178 kokalo e lokruok mopogore opogore e wi chike mag choko osuru. Jatend Migao mar omenda John Mbadi geno ni od bura nyalo biro puodho chenro ma kamago mapiyo motelo ne yweyo margi mar nyasi mar Krismas. Mbadi lero ni chenro ma kamago dhi konyo sirkal e dino fuok mar omenda manokel kod okang' mar piny owacho wito oko paro mar chik mar omenda ma 2024 mane geto choko osuru maromo bilion 340. Chris Owino nigi ler mathoth. E chenro makamano, sirikal geno juogo osuru kembe mag pinje maoko matayo tijegi e pachokae kokalo e lony manyasani ka geche mating'o jowuoth manyasani mag taxi. For a long time they have not been paying taxes and yet they operate in our jurisdiction. So it's not the Kenyans we are targeting in this. Okay. It is also in our jurisdiction, yes. Utego makamano bende dhi ng'wano kembe matero ni ji chiemo e utegi kaachiel kod kuonde tich maggi kanyakla kod jofwambo ma ok ondik kod kembe mag fwambo weche. E chenro machielo mar Mbadi mar pong'o agulu mar sirikal, jogo machano tero anyuola kaachiel kod johera maggi e kuonde neno le mag bungu madongo e pacho kae kata national parks bende idhi juogo osuru. That person who is selling fish along the shores of Lake Victoria is paying for me to enjoy the services of going to Nairobi National Park to see wild animals. Okay. I should pay for it myself because I earn enough money to go to Nairobi National Park. And that person who is simply struggling along the shores of Lake Victoria should not subsidize me. E ranyisi manemba mar miyo ng'ato mich gi lwedo makor ka chich, kendo maya gi lwedo makor ka cham, piny owacho biro goyo kwan mar osuru mar pei ma jotich onego chul tok jogi osuru mar gero udi mar 1.5% kod okumba mar thieth mar 2.5%, gino madhi miyo jopiny fung'ruok matin e osara margi. So what happens is you are earning your gross salary of 100,000. That amount, 2.75% goes to social health insurance fund. 1.5% goes to housing. You remove all that first before you start calculating pay as you earn. Okay. So it is going to give you a relief because that is what Kenyans have been crying for. Paro mag chik ang'wen go ibiro pedho e nyim od bura e somo mokwongo motelo ne miyo jopiny thuolo mar golo pachgi. Especially for reducing the pressure on people's pay slips, it is very important some of these amendments are passed. On things like amnesty, it's also very important that Kenyans are able to access this amnesty. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Apisa mag okwachich ondhi achich machielo